erokamano, janeno mar LTN. Agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo achak awuoye kodi studio ka. Nyinga pok aloko, an mana Pastor Agustino Omedo, ma ja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Kanisa na maleme iluongo ni Duond Yesu kod Chieng, Vosh, sauti ya wokovu na uponyaji. E piny Nairobi ka ayudora e gweng' miluongo ni Lakisama Estate. Janeno en okinyi majaber mana kaka wacho ni Nyasaye ochako loso thuolo mondo achak akelie wach Nyasaye e studio ka. Omiyo akwayi kamoro amora ma intie wayane gimitimo, ibed ane piny dakika matin mondo washare kodi e wach Nyasaye. Nikech andiko lero ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Omiyo kata kawuono ang'eyo maber ni tok Injili mayalo ka kata weche madhi puonjo nyaka lok ngimani. Omiyo wayane thuolo ni matin mama, kata jaduong' kata nyako kata kijana kamoro amora minena mondo washare kodi e wach Nyasaye. Omiyo topic ma kawuono wuoye wacho ni Duond Yesu nigi teko. Mane thuon wach ma kawuono adwa wuoye. Omiyo adwa ni kama intie kului mondo weche duto mokwongo wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo Injili madhi yalo kata dhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno mana kaka wacho ni thuon wach madawuoye kawuono wacho ni Duond Yesu nigi teko. Omiyo muma madwa dhi somo kodi, adwa na som kodi Mariko Luka 5 e wang'. Adwa na som kodi Luka 5 e wang', in bende nyalo kawo mumbi kama intie no mondo asom kodi Luka 5 e wang'. Chieng' moro Yesu mawuoye ni japuonj odonjo e gweng' miluongo ni Galili. To nodonjo e dho nam. Odonjo e dho nam moro miluongo ni Galili. Kanyo no noyudo jopuonjrene, nobiro kaluwe kendo jopuonjrene nothung'e ahinya. To sama jopuonjrene osethung'e, to Yesu tok puonjo to odonjo e yie mar ng'at achiel maniluongo ni Simon. Joluo luongo ni Simon. Yesu odonjo e yie miluongo mar Simon. Sama osetieko puonjo to donjo e yie Simon. To kosedonjo e yie Simon, to nitiere wach manowache ka en e yie no. Nikech Yesu nong'e maber ni Simon nowuotho otieno tulu. Kane gichiko tonde to ne ok gimako rech. Yesu nong'eyo, ok nokia. Omiyo sama nodonjo e yie Simon, to nitiere wach moro ma simple manowacho ne Simon. Ng'ere nitiere ji manena ka sani, andiko lero ni Simon ne giwuotho otieno tulu, tiende no otieno msima, ne ok gimako rech. To sama Yesu sepuonjo, to odonjo e yie Simon, to nitiere wach manowacho ka en e yie ka. Yesu nong'e maber, kata Simon ne pok owuoyo, to Yesu nong'e maber ni jogi to nowuok nono. Omiyo koro ne gilwoko tonde. Adier ne giduogo nono. Ta awuoro Duond Yesu manigi teko. Nitiere gima Simon, Yesu nowacho ne Simon, Duond Yesu nigi teko. Kata kawuono biro timone mama moro, kata jaduong' moro manena kasani, kata nyako moro, kata kijana moro, Duond Yesu nigi teko. Omiyo adhi kodi e mumano mondo iwinj kaka mumano wuoyo. Ndiko mar Nyasaye wacho niya e Luka 5 e wang'. Owacho niya, chieng' moro kane Yesu ochung' e dho nam Galili, ji nothung'e mondo owinj wach Nyasaye. To noneno ka yiedhi ariyo, e dhowath, ka jolupo to lwoko tonde kanyo. Yesu nodonjo e yie achiel
mane mar Simon. Mi okwayo Simon mondo osiaye matin oa e dho nam, e dhowath. Eka nobet e yieno mopuonjo ji. Eka donjo yie Simon. To kosedonjo yie Simon, to japuonj ochako puonjo ji. To kane osetieko wuoyo, nowacho ne Simon niya, kiew yie odhi e chuny nam mondo uchik. Kiew yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech. Tiende ni Yesu noseng'eyo ni Simon gini ne owuok nono, to dhi mbele kowacho ni, to Simon nodwoke niya, Ruoth, nene watiyo matek otieno tulu, to ne ok wamako gimoro. Tiende ni sama Yesu ne wacho ne Simon niya, sie yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech, nong'e maber ni jogi nowuotho nono, noduogo nono. Ne Yesu nokopenjo Simon niya, ne uchake sadi? Be okopenjo Simon niya, ni nyaka beni une mukia lupo? Ing'eni Simon en gi experience. Jalupo nigi experience mar lupo. Bende ne okopenje niya, nyaka beni tonde nigi kasoro? Owacho ne Simon niya, iwinjo, sie yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech. Jogi ne nigi experience. Ang'eyo ni joma lupo tieno gikawo ga taya. Joma mako omenda mago jolupo ng'eyo. Gikawo ga taya, to taya cha nitie kaka luongo rech. Simon ne nigi experience. To nitiere kama experience ni ok nyal konyi. Awinjo ka ji wacho ni experience is the best teacher. Iwinjo, mano ber. The best teacher en Yesu mawuoyene. An gi experience mar ndara. Ang'e gotieno maber ni kiriembo, to nyaka keep left. Ai be kiriembo tieno, to kidhi iromo gi ng'ato, iwinjo, to nyaka dim your light. To kod jong'eni jomoko akia ni jojuogi e ndara ka ok odimo, to ibe gone, to kawacho ni gone, mano kowari. Kodagi go, to induokne light. Jalni ne gi experience, to nok nyal konye. Nong'iso Simon niya, kiew yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech. To Simon nodwoke niya, Ruoth, nene watiyo matek otieno tulu, to ne ok wamako gimoro. To nowacho niya, to ka in emiwacho kamano, to wabiro chiko tonde. Eka ne gibolo tondegi mi gimako rech mang'eny, ma tondegi koro ne dwaro mana chot kata yiech. Awuoyo e duond Yesu. Adier ng'ato nena kasani, mantiere wach moro mosekale ndalo mathoth, ma kiwacho ni mama ibiro chango. Jawada asewuotho, bende asemwonyo yath ndi, ok one ka gini nyalo timore. Nitiere ng'ato manena kasani, ma kiwacho ni ibiro yudo tich. Asemanyo tich ndi, ok apar. Ok ane breakthrough. Nitiere ng'ato manena ka miwacho na adier, iwinjo nyako, ibiro kendi. Ok chalna, dakane ka chalo, matinde semanyo chuo to kayude ni. Nitiere jok moko manena kasani, ma kiwacho ni kongo biro rume ot mama, kongo biro rume dalani. Yawa, mae mato mar kodhi, okane kanyalo, dakane, dak chalna. Nitiere jok manena kasani, ma wacho adier, ohandani be nyalo chung kendo. Owacho adier ni an ok apar, kata pastor yalo kama, ok apar. Okane, nikech tinda temo, to alwara. Nitiere joma nena kame wacho ne, kiwacho ne, ni biro gero ot dala. Ibiro gero ot, kata tikigni adi, tibiro gero ot. Ok chalna, okane, ok apar. Tinda senyo nyaka musumar, nyaka mabati ni piny, to ok chalna. Nitiere ng'ato mana kiwacho ne, ibiro nyuomi dhok. Ok apar, tinda igno sekala par. Okane breakthrough, ok chalna. Iwinjo, kawuono duond Yesu nigi teko. Simon nowuotho otieno tulu, ne ok omako rech.
To winj gima Yesu nowacho. Yesu nowacho ne ya, Simon nodwoko ne ya, Ruoth, to ka in emiwacho, to wabiro chiko tonde. Kare duond Yesu nigi teko. Nitiere ng'ama nena ka sani. Adier, owacho adier. Oneno ka tuo gima sande ni biro negi. Samoro en tuo mosemanyo gi dakteche mathoth, ok one breakthrough. Samoro osedhi osiptende madongo dongo, ok one breakthrough. Samoro en tuo mar asma, samoro en wich bar mosiko, samoro en tuo mar gichogo malinge remo, tindo mwonyo yath. Osedhi osiptende, ok one ka wachni onyalo chango. Iwinjo, kawuono akelo Yesu. Duond Yesu nigi teko. Jal manowacho na wacha Simon, iwinjo Simon, kata ne usewuotho otieno, kata ne une gi experience, ing'e nitiere kama experience ni ok nyal konyi, kata pesa ni ok nyal konyi. Yesu kende, jakono molo osiep Lazaro, sule mar okinyi, en kende emonyalo konyi kawuono. Akia ni ng'ato be winja mawacho adier ni pastor, adier an ema asemanyo gimoro ndalo mathoth to ok ayude. To kawuono ka Yesu wuoyo, ka jakono molo wuoyo, to abiro wacho, abiro timo gima Yesu wacho. Adier ng'ato nena ka sani, akia ni tuo mane mosesandi. Awacho ni samoro en asma, samoro en ndulume, samoro en tuo maringe chogo maringe remo. Isemanyo dakteche ok iyude, iwacho ni tuo ni biro nega. Iwinjo, samoro en mar corona momako piny ngima. Ji wacho adier ni gini bende biro rumo. Dak chalo ka gini biro rumo. Iwinjo, ndiko mar Nyasaye wacho ne ya, kisoma bich wacho ne ya, to Yesu eka kisoma bich wacho ne ya, to ka in emiwacho, Nyasaye ka in emiwacho, Yesu, Petro nowacho ni ka in emiwacho, to wabiro chiko tonde. Tiende ni Ruoth, ka in emiwacho, to mama ni biro chango. Nyasachwa ka in emiwacho, to jaduong' ni nyaka changi. Nyasaye ka in emiwacho, to nyako ni kijana ni nyaka changi. Nyasaye ka in emiwacho, to tuo mar corona momako Kenya ni nyaka rume Kenya waka. Kare duond Yesu nigi teko. Akia ni ng'ato be winjo mawacho adier ni pastor, adier an ema winjo ka wach miwacho miyalo no ndiko dhi gi dhod chunya. Adier duond Yesu nigi teko. Adier nitiere joma nena ka sani mosewuotho ndalo mathoth ka gimanyo tich, ok ine breakthrough. Tine gimanyo tich, mamanyo tich olokore tich. Adier ji yudo tich, to en uduga duga, ose apply nyaka tije kuonde mathoth, duoko onge. Adier tindo setemo, samoro en gi certificate, samoro en gi degree, oneno ka onge. Jachiro keto gimiluongo ni spirit of rejection. Kamora moro mowuothe ok kawe, to en gi experience. Samoro ndiko ni yani, wadwaro joma nigi experience, 10 years in experience. Adier king'iyo to en go. To jachien, odagi jok onyal yudo tich. Tandiko wacho ni ya, Yesu, to ka in emiwacho, osiep Lazaro, to ka in emiwacho, japuonj ka in emiwacho, kijana ni nyaka yud tich. Nikech andiko wacho ni ya, to Simon nodwoko ni ya, japuonj, to ka in emiwacho, to wabiro chiko tonde. Tandiko lero ni ya, bang'e ne gimako rech mang'eny. Nyasachwa ka in emiwacho, to kijana ni nyaka yud tich. Nyasaye ka in emiwacho, to nyako ni nyaka yud tich. Nyasachwa ka in emiwacho, ka in emiwuoyo, mama ni, chaduong' ni nyaka yud tich. Akia ni ng'ama wacho adier ni pastor, adier duond Yesu nigi teko. Adier ka Yesu emowacho, adier ka Nyasaye emowacho, to kawuono nyaka yud tich e yor ono. Adier nitiere joma nena ka mosewacho chunygi, gisewacho adier, gisewacho adier, gisewacho adier, gisewacho adier e chunygi, gisemanyo mondo mi okendgi, ok chalnegi. Adier, samoro dala miae, jachien noketo ni nyiri ok nyal tedo. Adier samoro dala miae, isewuotho, kawuono in chi Kisumo, kiri in chi Oyugis, orucha in chi Kidubei, orucha in chi Uyoma. Yani dala minyalo daki onge.
Tini sete momene no ka okinyal. Adier king'iyo nyaka nyimine ni maluwi osedhi tedo te to in idong'a dong'a. Adier kineno ngimani nyaka osiepeni mane isomo godo mane ipon go gine utegi. To in king'iyo ngimani okine ka wachni ma ikwe. Adier samoro in gi nyithindo 4 kama ichom gi nyithindegi onge. Geno nosedhi morumo. Adier achiel nade ywaro gi muodo lak omako kit ngimani. Adier kamoro nena ka in nyaka gi tich. Adier tich to in godo. To ng'amiluongo ni chuori otami ni ok inyal bedo godo. Adier neno ka gini ma ikwe. To kawuono ndiko mar Nyasaye wacho niya, Ruoth to ka in ema iwacho. Nyasaye to ka in ema iwacho. Ruoth to ka in ema iwacho. Ka in ema iwacho to nyakoni nyaka yud dichuo e yor ono. Nyasachwa ka in ema iwacho. Mamani nyaka dok e ode. Japuonj ka in ema iwacho. Mamani nyaka bed gi kwe. Akia ni ng'ato be winja ma wacho ni pastor. Adier kare duond Yesu nigi teko. Adier duond Yesu nigi teko. Adier duond Yesu nigi teko. Adier jakondo mula nigi teko. Ai japuonj ka in ema iwacho. Nyasachwa ka in ema iwacho. Yesu duond Yesu nigi teko. Ka en ema owacho iwinjo nyaka itendi e yor ono. Japuonj kosewuoyo onge ng'ama nyalo wacho no. Nobody can say no. Adier nitiere ng'ama nena ka. Adier mowacho adier e dhod chunye. Jachien oketo ni ok onyal bedo gi kwe. Adier osemanyo kwe. Mana kaka Simon Petro gene. Nomako rech, ne gilupo tielo tulu. Ne ok gimako gimoro. To Simon nofwenyo niya, ka Yesu ema owacho to gibiro timo kamano. Ang'o mi doubt? Ka Yesu owacho kawuono to gimosesandi ni ndalo mathoth ni nyaka yode. Adier nitiere ng'ama nena ka. Adier ma kwe ok nyal betie ode. Hera norumo. Adier ne gikendore ka giherore. Mane giluongore mana ni sweetie darling honey. Magi tinde norumo, ji tinde luongore gi nying le. Adier nitiere mama manena ka. En oywak pile otieno godiechieng'. Oonge kwe e dhod chunye. Adier samoro nena ka. Ne gipogo nyaka pien. Ng'ato ninde sitting room. Ng'ato ninde bedroom. Jachien nokelo pogruok. Adier mosewacho ni an aneno ka ngima madake ni ok adake ngima madwaro. To kawuono duond Yesu nigi teko. Akia ni ng'ama winja ka. Adier samoro adier ji wacho adier ni in jachien okelo gimiluongo ni pogruok. Adier kiwinjo gik matimore. Adier simo nobiro, simo ber. Iluongo ni Facebook. Iwinjo ka dichuo samoro chat nyaka sa 8 otieno. Iluongo ni nyaka machatonga. Samoro en ng'ama mama obede sitting room gi simo nyaka machatonga. Edi penja ni pastor machatonga to tiende nang'o? Machatonga to tiende ni nyaka piny room. Ene sitting room. To ng'ato to nie bedroom. Orito wadgi. Yani kwe onge. Samoro en mama moro jaduong' moro ma ywago nyithinde. Kwe onge dala. Yawuoyi ok nyal tedo. Nyiri ok nyal tedo. Yawuoyi ok nyal kendo. Kong'olal godo. Mano kwe manyalo bedo gi ng'ato. To kawuono winje gima abich wacho. Ruoth to ka in ema iwacho. Japuonj to ka in ema iwacho. Osiepna Sara to ka in ema iwacho. Ka in ema iwacho. To mama ni nyaka yud kwe mar ot. Yesu to ka in ema iwacho. To kijana ni nyaka bed gi kwe mar chunye. Japuonj ka in ema iwacho. To mama mawinja ni chaduong' manena kasani ni nyaka yud kwe dalane. Kare duond Yesu nigi teko. Akia ni ng'ama wacho adier ni pastor. Adier weche miwacho. Weche miyalo adier nigi dhod chunya. To kawuono afwenyo ni ka Yesu wuoyo. Ka duond Yesu ema owacho. To nyaka kwe bede oda. Kare kawuono ka Yesu wuoyo. Ka Yesu owacho to kwe nyaka bedi. Akia ni ng'ama wacho adier ni pastor. Ane manena onge kwe ot. Tawuoro ni kare duond Yesu nigi teko. Kawuono winjo ka duond Yesu biro timo gimoro. Adier nitiere ng'ama nena kasani. Nosemanyo nyathi ndalo mathoth ok oyudi. Adier ng'ato nena kasani. Nitiere mama mosedhi osiptende madongo dongo. Duoko onge. Samoro nena ka osemadho yath. Adier temo ka. Duoko tamore.
To kawuono awinjo ka Yesu biro timo. Adier ng'ato nenda kasani, ma daktari nowacho ni en gi grope iye, nyaka timne operation, mano notim, duoko pod otamore. Adier ng'ato nenda kasani, ma daktari nowacho ni tubes oblok, ok onyal ting'o nyathi, mago daktari notimne, duoko tamore. Adier ng'ato nenda kasani, en kodhi nyuol, to nyaka timne operation, duoko tamore. Osetemo gi dakteche. Adier ng'ato nenda kasani, ma jachien oketo ni en kodhi nyuol, en komako ich, to igno nyaka wuok gi dweche 3, duoko tamore. To kawuono Duond Yesu nigi teko. Iwinjo mama, kawuono biro lamo kodi Nyasaye. Akani ng'ama wacho adier ni pastor, ani magini sando kit ngimane. Ani kolero ni kawuono Ruoth, to ka in emiwacho. Osiepla saro, to ka in emiwacho. To mama ni nyaka ting' nyathi e yor ono. Japuonj, ka in emiwacho, ka in emiwacho, to ich maluor ni nyaka chung kendo. Japuonj, ka in emiwacho, ka in emiwacho, to kwe marot nyaka bedie odni. Samoro riembi, mama, ka in emiwacho, duok mama ni e dalane. O kaka Omedo wacho, mana kaka Nyasaye mowacho, kare Duond Yesu nigi teko. Kata kawuono awinjo kobiro timo gimoro, obinjo kobiro timo gimoro. Chal mowacho ni pastor, ane maonge kwe, nikech akale wach moro matek, mamaya kwe, gini maya kwe, okanyal bedo gi kwe. To kawuono awinjo wach Nyasaye ni kare Duond Yesu nigi teko. Adier nitiere ng'ama nena ka. Adier onena ka mowacho adier. Osetemo mondo mi oyud ng'etne. Iwinjo, nitiere kijana manena ka. Osetemo mondo mi oyudie ng'etne. Ng'ama luongo ni jaode. Gino tamore. Samoro kendo to mon dhi adhiya. Okendo to mon weya weya. Okia gima timore kit ngimane. Samoro opango. Mowachre higa ni to kal. To kochopo, hiyo ndoa inavunjika. Samoro notim nyaka arus. Adier timo ga nyaka arus. To jachien, kia kata arus ma ng'ato riwo. Yesu kende ema jachien oluor. Samoro notim nyaka arus. Ma ji odhi nyaka katoni general. Hiyo ndoa siku hizi, ji otimo divorce. To kawuono Duond Yesu nigi teko. Adier tiene ng'ama nena kasani. Adier mowacho adier. Owacho adier. Dino wacho ni mon jela. Ng'ama ong'isi ni dhako jela. To momondi kengechi 18:22. Ni ng'ama yudo dhako oyudo gima ber. En gi approve Nyasaye. Adier kong'iyo ngimane. To wacho adier mon jela. Kare gima wacho ni adier ni en mon jela. Iwinjo kawuono anikolero niya Ruoth, to ka in emiwacho. Nyasachwa ka in emiwacho, to kijana ni nyaka kendi. Nyasachwa ka in emiwacho, to jaduong' ni nyaka jaode duogi. Yesu ka in emiwacho, to kijana ni nyaka jaode duogi. Yesu ka in emiwacho, to kijana ni nyaka kindie yor ono. Akani ng'ama wacho adier ni pastor, ane ma jachien odagi, olorona, to kawuono kare Duond Yesu nigi teko. Adier ng'ato nena kasani, ma jochiende ba kongo nogone dala. Adier nitiere mama moro manena kasani, kata jaduong' moro maywago nyithinde. Jochiende ma kongo nogo dala. Adier jugigiro tamo nyathi, nyako ok nyal tedo, kata kijana ok nyal kendo. Go kendo to mondo wewe nikech kongo. Adier nitiere mama manena kasani, moonge kwe, oywak, jaode kongo wito oko, olalo oko. Adier nitiere mama manena kasani, ma kongo biyo jaode doketho tich, ma tich norumone. Adier nitiere ng'ama nena kasani, ma ywago ngimane, kongo nomiyo tije norumo. Adier nitiere ng'ama nena kasani, ma ywago ngimane, kongo miyo konyal kendo. Nitiere ng'ama nena kasani, adier ma ywago ngimane, kongo miyo konyal neke tich ma permanent. Akeni ng'ama wacho adier ni pastor, ang'eni ng'ato ok madh kongo no ero. Kare magi ma jachiene manyalo keto. To kawuono awinjo ka Duond Yesu nigi teko. Nitiere ng'at manena kasana tier, mama maywago dalane nikech kongo. To kawuono iwinjo andiko wache chapter 5 niya, Luka 5
kari abich matendo. Wacho ni ruoth, to ka in emiwacho, Nyasaye loch, to ka in emiwacho, to kawuono kong'o nyaka rum e dalani. Ruoth, to ka in emiwacho, kawuono kong'o nyaka rum e odni. Ruoth, to ka in emiwacho, to ngima ng'ani nyaka kong'o we. Ruoth Nyasaye, ka in emiwacho, to mamani nyaka we kong'o. Nikech jachien keto nyaka mon moko kong'o. Ok ne chuo kende. Onyalo mako nyaka ng'anya mama moro. Mawach ni ma tinde chuora. Ng'ama wacho ni kong'o chuor ng'ato. Nikech ondiki engech ni kong'o miyo ng'ato bedo mofuo maonge rieko. Omiyo kong'o en mana fuo. Kawuono awinjo kabiro timo. Adier ng'ato nena kasani. Moja chien noketo ni en kochako ohala, to ohala no nyaka gore piny. Adier tido temo kaka dhano. Kochako andeni, to nyaka lwar piny. Tido geno no rumo. Adier ng'ato nena kasani, adier kopango, moketo nyaka capital, ni ma nyaka koro wang'ni, nyaka andeni timbre, iyo ohala no lwar piny. Samoro en mar lewni, samoro en mar rech, samoro en mar omena, samoro en mar M-Pesa, samoro en mar duka. Gini jachien nodhi moketho. Kawuono Duond Yesu nigi teko. Adiera abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor an emoanda ok nyal dhi maber. Samoro en mar mitoka, samoro en mar yie kaka mar Simon, samoro en mar tuktuk, samoro en mar apiko. Ok ane ka gini konye. Samoro en gope moluwore, onge breakthrough. To aniko wacho niya, Ruoth, to ka in emiwacho, Nyasaye, to ka in emiwacho, to an mamani nyaka chung. Nyasaye, to ka in emiwacho, an jaduong'ni nyaka chung. Ruoth Nyasaye, ka in emiwacho, to an nyakoni kijanani nyaka chung kendo. Ruoth Nyasaye, ka in emiwacho, to golne gope moluwore ka guogegi. Kare Duond Yesu nigi teko. Adier ng'ato nena kasani, mawacho ni pastor an ema asemanyo mondo mi adhi aged dala, gini otamore. Adier kong'iyo ngimane, kijende wetegi nigi udi, en kopango mosenyiewo nyaka mabati nyaka musumal. Wachno okethore kata gimoro donjo machak timre. Adier kata konene ka, kochako to chunye chida, okia gima timore kit ngimane. To nikolero niya, Ruoth, to ka in emiwacho, to kijana ni nyaka gedi. Nyasaye loch, ka in emiwacho, to jaduong'ni nyaka gol dala. Nikech nitiere joma nena kasani, adier osetemo mondo mi odhi ogol dala, gino tamore. Ruoth, to ka in emiwacho, to jaduong'ni nyaka gol dala. Adier ng'ato nena kasani, mawacho chunye, mawacho ni bende nyuma dhok adier. Adier tiene mama moro maywa kasani, gisetieko kata higni 10 gi jaode, pok otero kata diel dalagi. Owacho adier ni giketo itafanyika kweli. Adier chunye lit, koneno nyaka nyiminene maluwe osenyuom dhok, to en gini otamore. Adier tiene wuod wegi kasani, mopango mondo mi onyuom chiege, gini otamore, okia gima time. Ruoth, to ka in emiwacho, mama ni nyaka nyuom dhok. Ruoth Nyasaye, to ka in emiwacho, kijana ni nyaka nyuom chiege. Abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor, awinjo gima Yesu nowachone Simon Petro. Nowachone Simon, sie yie odhi e chuny nam mondo uchik tonde umak rech. Kare Duond Yesu nigi teko. Adier tiene ng'ama nena ka, chiliel moro manena ka, modak e ngima mane ok oyiero. Ji wacho ga nadak e ngima ni dak e ngima meyiero. Ng'ama wacho ni dak e ngima meyiero. Nitiere ngima moko ma jachiene moyiero. Nitie chiliel moro manena ka sani, odak e ngima moko oyiero. Mok dhi kode maber. Kata kong'iyo ngimane, to kone ka weche dhi kode maber. Iwinjo mama, adikolero ne, Ruoth Nyasaye, ka in emiwacho, to parie chiliel. Ruoth Nyasaye, ka in emiwacho, to parie nyithi kieni. Nikech adwa nalam gi ng'ato mawacho adier ni pastor, an ema weche miyalo dhi gi dhod chunya. Adiera ne masemanyo gik moko mathoth to kayudi. To kawuono awinjo ka Duond Yesu nigi teko. Akia ni in e piny mane, kata in Mombasa, kata in Kisumo, kata in Ugunja, kata in Eldoret, kata in Busia Boda, kata in Nakuru, kata in Migori, kata in Oyugis, kata in Kano, kata in Nakuru, kata in Busia Boda. Adwa ni weya nigi mitimo, nikech ndiko wacho niya, Nyasaye bade ok chieg be itiyo kodino. Kinyalo gocho gi penje tego, kinyalo mako TV make, weya nigi mitimo mondo alam kodi Nyasaye.
Agoni erokamano wuoro maler. Akawo janeno ni akete lweti. Erokamano nikech isetimone. Andiko lero niya, badi ok chiek be itiyo kodino. Japuonj ne timone Simon Petro. Mane gimako rech. Mamani jatuong'ni timne dwaro mar dhood chunye. Kijanani nyakoni timne mar dhood chunye. Dhiye kama entie nikech badi ok chiek itiyo kodino. An gi yie alamone kan gi yie ni isetimone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Alemo gi kanisa mar Duond Yesu kod Chieng, Voice of Salvation and Healing Church in International. Nairobi ka ayudore gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barakodoro. Ji mang'eny osekawo nambana moyudo konyruok. En piny ka kawe 0726 84 39 41. 0726 84 39 41. Namba machielo en 0750 38 34 99. 0750 38 34 99. Kao kamano to watudre e sach Nyasaye. May God bless you. Thank you.